kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by machiegni nya koramoga jwang' chenro mar migago. Wabro kelo ni weche matimore pacho kae kaachiel kod nyasi mar dhialo. Klab mar Manchester City bang' okawo kombe otieno ma nyoro ka klab mar Arsenal owuok gi lwetgi nono. Nya koramoga jwang' kamoro ma intiere rwakni machiegni ka in gi gimoro ma ikete mesa ka ichiemo ageno ni biro bedo koda nyalo yudo thuolo mar dhi logo. Kata kamano abro kelo ni weche ge duto tudre koda kachako nyaka ang' atieki. To mokwongo magi weche momiyo peko di chieng'ni ma kawuono. If you love the women of Kenya and the children of Kenya, kindly look into our affairs as the women representative of 47 counties. Jod bura ma counties dwaro ni med omenda e agulu mar ngav mondo okonygi e chopo dwach jopiny. Agoero kamano ni od bura mar Assembly ma Siaya kuom kalo yiero mara kaka clerk mar Assembly eyo maonge ng'ur kata achiel. Karan mar od bura mar kaunti ma Siaya Eric Ogenga ochamo muma ayanga mar chako tich. Koro oyangore ni jatend piny Iran Raisi owito ngimane e masira mar ndege manyo timore nyoro. Machiegni nya koramoga jwang' nyalo tudri kodwa namba mar 30600 kata X marwa ma at Ramogi TV KE at James Opondo Sina. Nyisa ni to ineno migago ka in kane. Machiegni nyinga en James Opondo. Jod bura mag counties dwaro mondo piny owacho medgi omenda ka giwacho ni omenda ma oket tenge ne apisi mar women rep tin ma okalo to dwaro mag jopiny to thoth. Jafombo marwa George Juma ni kod lera mathoth. Ma counties kata women rep ma oriko ni wuoye kinde nyasi ma choko omenda mar konyo jolo sob nyithind kie sabkon ma Suna West e county ma Migori. Nyasi mano ba kod women rep mar county ma Migori Fatuma Mohamed wachi ni omenda ma imiya pieces gitin kendo ok nyal tayo chenro mopogore opogore mag dongruok. If you love the women of Kenya
and the children of Kenya, kindly look into our affairs as the women representatives of 47 counties. We are the mothers. You see, when the orphans run, they run to us. When there's a burial, they run to us. Angeo niye tijno pesa ok ng'eny ahinya, pesa nok. Toka in woman representative moero jogweng'u. Imanyo yore mopogre minyalo loso go pesa mondo nyithindu osom. Giwach ni bedo ni kora pisas gi nitiere kod omenda matin. Koro sechunogi mondo gilos chendego mag choko omenda mondo ka gisir chendo mopogore opogore ma oting'o mano ma jolo sombo jopuonjre. So if you don't assist us, then you are disadvantaging the women and girls of Kenya. Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto aweze kusikiza mambo ya kina mama. Aweze kutuongeza pesa kwa sababu hizo pesa ni kidogo. Woman reps giwacho ni jima manyo konya pisas magi koro thoth to omenda nok. Tulienda kama akina mama na tukaweza kufikia president na agenda yake kwa kina mama ni agenda nzuri. Pesa tuliongezwa mgao mdogo na tunataka kurudi huko tena tuende tupigane tuweze kuongezewa. Ekinde nyasi no ma choko omenda ma jolo som nyithind kiye moko mjod bura mamalo ne oseyo paro mar chiwo omenda kalore kod kwan oganda ma ong'ere kaka one man one vote one shillings ma itemo dhir kod mokom josiasa e pacho kae. Mandugu zetu hawataongeza one man one shilling 1 kilometer. Tunawaambia walete hiyo kitu bungeni, walete hiyo bill bungeni, tutaiangusha asubuhi na mapema. Tunawakilisha watu kama nyinyi. We are sending a very hard signal to them. We will not support one man one shilling. At that particular time, Rigathi Gachagua and the MPs of Mount Kenya angushed BBI. How come today they are coming back to tell us all the things that were in BBI? How come today they are coming to ask for one man, one vote, 1 shilling? We want to tell them, no. Paro mar chik no mar medo sure pacho kae ber ni okelo paro mopogore opogore e kinde nyasi no. Kusema ya kuwa tunaongeza taxes hiyo hakuna na hata hatutakubali kwa sababu sisi wanawake ni wengi na watu wengi hawana bwana, wamejishikilia, na hapo penye mtu amejishikilia gharama ikikuwa kubwa si wanaume watatoroka. Kwa hivyo hiyo mswada na najua watu watapitisha, itapita vizuri sana. Hata sisi ukiwa bungeni tutangangana tuambie president hiyo maneno ya tax. Watu wa Migori wamesema wameumia, watu wa upande ile Rift Valley pia wanangangana, wanasema hii imekuwa mingi, lakini lazima pia tufanye maendeleo. Tunataka barabara, tunataka mashule, tunataka hospitali, na hiyo yote inatutegemea. So tutafanya kazi ya kubalance, kuongeza kidogo tunapunguza. Jod burago ma counties wacho ni chendo magi mag siro joma mine jogo mang'ao moting'o nyithind kiye ok osebedo mayot kata matin nikech tin mar omenda ma imiyogi kod piny owacho. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano Jo Juma kowuok e kaunti ma Migori. Kapod wantiere kaunti no ma Migori, wayudo ni Auditor General ma pacho ka opedho penjo ewi kaka tend kaunti ma Migori ne otiyo gi omenda kod kaka ne gichopo kare chenro mag dongruok e hik omenda mar 2022-2023. Penjo makamagi oriwo koda ka chudo moko ma Auditor General yango ni tend kaunti no ne ok ochiwo ler kata obedo ni ne gitimore. Kaka jafwambo mar Chris Owino lero, moko kuom chenro mag dongruok ne odeko ma ok orumo e thuolo mane oketi mag orak e kinde mane apisas mag apis Auditor General ne timo nonro magi. Ripodno ma janon buge omenda mag piny owacho ma idendo ni Auditor General penjo nitiere ewi kaka sirikal mar kaunti ma Migori ne otiyo kod omenda mane owinjore ota weche mag dongruok e hik omwom mar 2022-2023. E kind penjo mathoth go, nonro mar Auditor General yango ni sirikal mar kaunti ma Migori ne ok opedho neno manyiso ler ewi chudo mar omenda maromo milion 4.5 mane ochul jorak moko mondo ousne kaunti no gige thieth. E chenro ma chiwo okumba mar nyamruko, Auditor General yango ni sirikal ma Migori ne ok ochiwo neno ma nonro mag chudo e kinde kod kambi moro mar okumba mane ochul siling milion 16.9 mondo ochiw okumba kata insurance
mar nyamburko mag kaunti. Auditor General yango ni sirikal ma Migori ne ochwalo omenda maromo milion 500 ne chenro mag sirikal e kauntino. E kwano makamano, milion 120 ne ochwal ne aguch dongruok mar wards, milion 18.7 ne ochwal ne osuptende mag level 4 e kinde ma milion 22 ne dongruok mar muspal ma Migori. Kata kamano, Auditor General ne okomi ler malong'o e wi ka siling milion 180 mamoko ne otiyo e thuolo makamano. E chenro mar nyiewo lope makwan gi romo 10, tend kaunti ma Migori ne ok ochiwo oboke mag lowo kata title deed mayango nonro mag lope makamago mane omonyo siling milion 35.6. Omenda maromo milion 6.8 mane otigo e chulo kambi mane ouso ne Migori rwedhi manyasani ma otisi ni Sahiwal bende ne okopuodh kokalo e boke ma owinjore. Piny owacho mar kaunti ma Migori bende openj kama milion 7.1 ne odhiye ni mar yangore ni silings milion 12 ne ochiw ne osuptal ma Migori County Referral Hospital, to osuptal makamano ne oyudo mana milion 5 e aguchgi. E thuolo ma nonro, Auditor General yango ni jotije moko 25 ne ochul osara makoriw to romo milion 67. Kata kamano, osara no ne okokalo e mbui ma chik opuodho ma iluongo ni Integrated Personnel and Payroll Database. Tend County ma Migori bende ne orem chiwo ler ne apisi mar Auditor General e wi osara makamago. Auditor General onyiso chich mare kaka ne otim chudo ma siling milion 2 kowuok e aguch kaunti ma Migori kadhi ne siro romo mar riwruog counties manie alwora ma Nam Lolwe kata Lake Region Economic Block mabiro kalore ni onge neno masiro chudo makamano. Auditor General bende yango ni sirikal mar kaunti ma Migori ne odhi ataro mar chik kuom tiyo gi maromo siling milion 3 e chwalo ne aguch riwruok mar governors ne tayo chenro mage ka chik matayo kaka bede sirikal tiyo to weyo ting' makamano ne sirikal mamalo. Sirikal mar kaunti ma Migori bende ne otiyo kod omenda maromo milion 44 e chulo okinde maoko mondo oyal buche maggi. Mabiro kata doko ni kaunti ma Migori ni kod apis ma ochung' ne chike kata county attorney ma bende ni kod okinde 3 manyalo yalo buche mondo kik omenda mag jopiny otigo e yo marach. Migao mar pi ne otiyo gi shillings milion 4.7 e gero odundu kata pipe mawuok Ngege nyaka Lichota. Kata kamano, e kinde timo nonro, Auditor General yango ni pi ne ok nyal kalo e odundu nikech kethruok mare. Jakuny dag pi ne ochul siling milion 3.9 e chenrono, kata odoko ni e thuolo mane Auditor General timo nonro mare ne oyangore ni odundu mag pi kod pump ne osekethore kendo. Ripod Auditor General yango ni migao mar thieth ne ochiwo orak ne kembe moko mawuok e alworano mondo mi oger mwandu mag chiwo thieth e osuptende 5 mag kauntino e nengo makoriw to romo milion 5.7. Kata kamano, ripot mar Auditor General yango ni tijego ne ok otieki ka thuolo mar orak mane ochiw to ne oserumo. Maromo milion 19.4 ne ochul wuon orak moro mar tieko gero od thieth mar jotuo mohewore kata ICU e od thieth maduong' mar Migori Referral Hospital. Nonro mar Auditor General olero ni jokachero magi ne ok oyudo ka ICU no tiyo kendo masinde duto madwarore bende ne onge e iye. Magi biro e kinde ma apisi ma jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakang'o bende yango tiyo marach mar omenda kod sirikal mar kaunti ma Migori kanyakla kod od bura mar kauntino. Kalore gi ripot mar Margaret Nyakang'o, karan mar od bura mar County Assembly ma Migori ne ochwalo kwayo mar tiyo gi omenda maromo milion 23 e tero MCS e tiegruok mar ndalo 5 e kaunti ma Mombasa, romo mane ok otimore. Malingling mar Ramogi TV yango ni MCS mag County Assembly ma Migori ne otimnegi tiegruok e boma ma Kisumu e kind tarik 25 dwe mar 9 higa mar 2022 nyaka tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2022 ma ok e boma ma Mombasa. Apisi ma jalup gavana ma Migori
bende ne otiyo gi omenda maromo $2.5 mar nyayo kwe kaachiel gi nono weche mag kuo mag ang'enge kinde mokalo, kata odoko ni ma en tij sirikal mamalo. Chris Owino, Ramogi TV. Erokamano Chris Owino kuom lipodno. Pod wabiro bedo ka wakelo ni nonro mag kaka counties makaluo tiyo gi omenda mag jopiny. Ka wadhi nyime ni gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro oseyo sirikal mamalo kuom thiro chenro mag counties kokalo e deko golo omenda ma owinjo dhi ne piny owacho mag counties koloso e kinde yango chenro mag loso budget ma higa 2024-2025 county ma Kilifi. Mung'aro koni piny owacho mamalo osebedo kod tim mar chwalo ne counties omenda ma hik omenda marumo kowacho ni ma osemiyo counties peke tiyo kod omenda kaka dwarore. Kinde no Senator ma Kilifi Stewart Mazayo okwedo paro mar chik mar omenda ma higa 2024 ma okoni dhi medo osuru mapek ne jopiny. It's become a trend of government to give us money 1 week before the year closes. So if we don't plan ourselves properly, mtasikia watu wakifanya tunarudisha pesa. Ina hatuwezi kurudisha pesa, hatuna. Hatuwezi tumia pesa, hatuwezi kama pesa haziko. Zikikuja siku mbili kabla tufunge bunge na mwaka tutafanya nini? So we need to all make noise about it because it's for the interest of us and Kilifi people, including ourselves. Nimegundua kwamba mbali na kwamba kuna wenzetu ambao waliwahi kuwa madiwani sasa wako kule bungeni, ingawaje kuna wenzetu ambao walikuwa wakifanya kazi na magatuzi sasa wako kule bunge la kitaifa, bado hawaamini ugatuzi. Na ndio sababu ikifika kule lazima ati wanyanyue zile pesa waregeshe chini. Sooner or later, that bill, the finance bill, that is coming to the Senate with regards to this budget, I want to make it very clear the position of the people of Kilifi, that we do not agree at all in the increase of finances in that bill. And therefore, ikifika ndani ya Senate, mimi nitapiga no kusave watu wa Kilifi. Jod bura maturka okwa mondo obed mochwiny kendo rango matut paro mar chik mar omenda ma hika 2024-2025 kinde magibiro bedo ka gidoyo ka giloso e kar chung od bura ma Tongaren kaunti ma Bungoma. Jaod bura ma Kimilili Didmas Barasa olero ni chiwruok ma kamano biro kelo yot kaponi chikno ibiro keti e tim. MCA ma Kapkateny John Kirong manie duond bura mar UDA bende oyango ni sirikal maturka odhi ataro gi singo mane gichiwo ne jopiny. Maneno ya bajeti ambayo sasa kamati zote za bunge zinaangalia bajeti ambayo itasomwa kwa mwezi mmoja ambayo unakuja. Kuna wajumbe wengi wa upinzani na wengine ambao walikuwa hawajui kazi yao. Wale wabunge ambao walikuwa wanapinga, walikuwa wanaongea kwa matanga kuhusu ile finance bill ambayo ilikuwa imepita. Their time is now. Ile kizungu walikuwa wanaongea, sasa wafike mbele ya kamati ya bunge watengeneze ile bajeti ambayo inakuja, because bunge ya kitaifa ndio iko na jukumu kubwa ya kutengeneza bajeti ya Kenya. Mheshimiwa Didmas, wewe ni Zimba. Na ukiwa pale bungeni katika hii financial bill, pia msikise yenye wananchi wanasema. Msifuate executive peke yake. Hatutaki wananchi wetu wafanye nini? Waumie. Tulisema kwamba hii ni serikali ya kuasol. Kwa hivyo msiumiza watu, msikise pia wananchi wanasema nini. Pi maraula oketho chenro mag ohala kod wuothe gwenge masericho kod Gubatu maidore od bura ma Isiolo to kaora ma iwaso nyiro pong kendo kelo oula nyaka e wang' apaya. Masira machal kamano bende oweyo jodak kod achiedhe nade tok pi donjo e utegi kendo mono jowuoth chopo kod wuok gwenge ma Modogashe. Kindego jopuonjre ni kod pek chopo skundegi ka jopur bende koro ni kod midhiero e tero mwandogi e chirni kaluwore kod kethruok mar apaya ma gisebedo ka gitiyogo e tayo ohala magi.
hata mifugo yote wametoroka. Wakaji wale watoto wako hapa ya hawana hata maziwa mwenyewe, wako na shida. Haya, sitima hatuna. Tangu mliona hii miti iko hapa, wenyewe wamefungwa tu uko pale alitokea, uko pande wa Basoi labda. Hapa hii mfuriko, hii maji laga ya Wasonyiro walituachilia. Anakuja hii direction. Tulisikia mbeleni uko Merti ilikuwa amefurika. Sisi tulichukua tu kama mchezo. Tunataka tusaidiwe, tupatiwe neti kwa wingi. Na sasa sisi wale wakoko, wengine wametoroka kwa nyumba, wengine hakuna hata kitu kupikia. Hakuna hata kitu kupikia. Wengine hao nyumba wamebomoka na wengine nyumba inazama. Kwa hivyo sisi hatuna namna nyingine ya usafiri kati ya Sericho na Modogashe ajili ya hii mto. Sasa tunalilia kwa viongozi ambaye tuliwachagua na serikali ya kwamba ili watusaidie, kwa vile sisi hatuna namna na ile barabara tuko nayo ni hii peke yake. Gikoneto Eric Ogenga ochamo mumaka kakarana mar od bura ma kaunti ma Siaya bang' yombo dia mamoko 11 ma bende ne odadho gi chieng' gi boda mandiko jotije piny owacho e kaunti ma Siaya. Od bura ma Siaya oyango Eric Ogenga e kinde twaka mar od bura manobagi wuok tich kama ne MCAs mane ni od bura nopuoye kaka jatich makare man kod ng'eyo ewi tije motimo, ahinya to tije ma itimo e od bura. Ogenga osebedo karana mar od bura ma kaunti no kuom higni 5 mokadho. Laid on the house on Monday. Akawo thuolo ni mar mondo ago erokamano ni od bura mar Assembly ma Siaya kuom kalo yiero mara kaka clerk mar Assembly e yo maonge ng'ur kata achiel. Gima anyalo wacho ni e thuolo masebedogo kaka clerk ma Kojolo mar Assembly sani koro kuom higni madhi 5, asepuonjra mang'eny kaka onego bed ni watiyo gi mokwongo jotelo makoro wa support mo iluongo ni waheshimiwa, kaka onego bed ni watiyo gi the other arm mar government miluongo ni the executive, to gi ji te magin associated gi Assembly ma Siaya. Kuadhi mbele, anyalo wacho ni somo kata ng'eyo onge giko. Pod wabro dhi mbele kwa mako lwetwa ka wang'iyo ni ere kaka wanyalo tiyo ni jo Siaya, ka an bende atemo jiwo chenro mag wuothe apaya maya Machakos kadhi Kangundo nobedo kod ng'ikruok bang' duol marango gedo mar Payne Kenha chako chenro mar golo kite kod gogni mane ola oyuero kendo kelo e ndara kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe e pacho ka kuom kinde mokalo. Nochuno jogo matiyo gi apaya no tiyo kod yore mamoko, kata obedo ni moko kuom gi ne ng'ur kaluwore ni apaya machielo no bor kendo miyo joriemb nyamburko tiyo gi omenda ma odhuro. Ka rawere manie gwengego bende ne ywak bang' chenro no rocho oheli magitimo e geng apaya no. Duol mar Kenha wacho ni chenro no biro rumo machiegni bang' tieko golo yugi mane okel gi koth mapek e apaya no. Na ndio maana mawe ambayo ilikuwa haikuwa imejishikilia vizuri ndio ikaslide kwa barabara ambayo ingeleta maafa, lakini Mungu ni wa ajabu, alizuia na ikaanguka mahali ambapo ilikuwa safe. Imekuwa shida, watu wanatoka Kangundo mitaboni wanapitia Mua wanaenda Machakos, wale wengine wanatoka pande ya Machakos wanapitia Mua wanarudi tena huko Kangundo. Kwa hivyo usafiri huko Kaloleni umekuwa shida kwa watu, so tunaomba wanaendelea kumaliza hiyo mawe waiondoe ili usafiri urudi mahali yake.
Jopiny e gweng' Masikri e kar chung'od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay wago midhiero mar wuoth ma sani genego bang' olalo mane gitiyogo mar donjo e gweng'no pi imo kendo weyo gweng'no kaka chula. Jopuonjre bende ngimagi nitie andaki ka koro migawo mar somo chano mar daro moko kuom jopuonjre mang'ado aorano ka iterogi e sikunde mamoko. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler mathoth. Gweng' Masikri mayudore Lambu e kar chud bura ma Suba North sani en chula kendo jogweng' winje matek kaluwore gi pek mar wuoth mar donjo kata wuok e gweng'ni. Wang' pigni ma bende jogweng' ne ochako ni amuna ne opange kite kinde machon kendo jogweng' ne tiyo kode ka gidhi e mieregi, kata kamano sani chuno mondo giyore kata giti kod yie nikech sani koro lokore nam kendo pogo gweng' Masikri kod mano Mandhoro. Jopuonjre mawuok Sikri kadhi somo Ndhoro kod mago mawuok Ndhoro kadhi somo e skul primar ma Sikri Jerusalem ngimagi nitie andaki odiochieng' ka odiochieng' ka giyoro pigni. Daniel Odero osebedo ka tiyo tij kwang'o jopuonjre. Mine manyalo nyuol kata gotieno shida nitiere amuna kabisa. Nyithi sikul onge kaka konyre ka gidhi skul sa 11 kogwen wasechiew riepe ni ka. An akwayo Mama Gladys Wanga ka achiel gi MCA marwa achiel gi government mamalo. Akwayo gi chunya achiel ni ka giyie to giriwre mondo gikonywa e yor amuna ni. Ok wane maber ahinya. Wachalo gi mombuchwa nodhi nono. An akwayo gi ng'one ke secondary onge Sikri mokwongo. Primary nitiere nyithindo madhi Ndhoro. Dispensary kata hospital moro amora onge Sikri. Chiro nyaka nyithindo jowa dhi Homa Bay. Pigni bende okano repe mathoth kendo miyo jopuonjre kaachiel kod jogweng' bedo kod kiondko. Odiochieng' alangara wuok oko kendo chiemo gi nyadhi moko dewo kata koko ma jopiny gone kendo ka osechiemo ma oyieng' to winjo koko e mos kodhi buto e pi mana machiegni gi kama jopuonjre go eko luwo. Nyithi skule ma koro to gi mon be wan go kae madhi ohala taon Homa Bay. Koro ka giduogo yudo ka samoro jogi bot moko matindo mwakalo go jiko onge. Koro yudo ka ng'ato yoro pira obe koro kecho ka. Gweng' Masikri ni bende we kod hospital kata chiro ma jopiny nyalo tiyogo kendo chuno mine mondo ng'ado wang' pigni ka gidhi manyo thieth e gweng' Mandhoro ka thothgi bende tiyo kod yiedhi ka gilawo chiro e boma ma Homa Bay kendo kelo negi pek. Samoro ka yieni oweyi kidwa kalo mondo ibi koni idwa yore gi tiendi tiyore kama pigikni e nungoni ka. Samoro repe ni kata repe 4 kaka idwa kale kind repe go chuno ni ang' rito yiene nyaka ang' joma kwang'egi ema duogo kocha. Sana kaka wan mine ma pod nyuol an otama kata nyuol noa e chunya nikech ka ang' amako ich adwa dhi nyuol idwa tera much kaya idwa law koda sa joma kwang'o yiegi onge donga dhi kata thogi e kore kacha kapok achopo mondo law koda sa. Adieri wasandore jowadwa kata kuneno kaka wasandore wayoro pi kaachiel gi nyithindo madhi sikul. Nyithindo nyumore pi, nyithindo yudo malaria. Ka nyathi obiro to watero hospital. Ka nyathi obiro samoro nyathi ok dhi sikul nikech oyoro pi kaka watimre be onge jowadwa. Sirkal konywa uru. Pek ma jopuonjre madhi e skul primar ma Sikri Jerusalem osebedo karadogo e pigni osemiyo migawo mar somo bedo kod paro mar golo oko jopuonjre mang'ado pigni mondo tergi e skunde mamoko mar reso ngimagi. For one school in Bita sub-county called Sikri Jerusalem, the children used to cross on a bridge made of stone, but it has since been submerged. So because of that, some of the children who are coming from the mainland were cut off. We thought of a boat, but the public boat that was available is no longer. I think it is not in operation. If we shall not manage to get a boat for the children, then as a ministry we are planning to relocate these children to the schools in the mainland. Ma ok ywak mokwongo ma jopiny golo wachni ka kwayo margi ne jotelo mane giyiero kod sirikal mondo yie okonygi giwuogi e midhieroni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Onigeno ni ibiro tim gino manyalore mondo mi okonya jogweng' mawuok e gweng' Masikri nikech rao nyalo kelo masira. Ahinya to nyithindo madhi sikul gi mon bende joma chuo wan wewaga weya nikech wacho ni wanyalo gode gi ng'ata ng'ata. Kata kamano ageno ni ibiro tim gino manyalore bang' lipodno ma okelni kacha gi Ali Abich. Ado ka oyueyo madundo. Ramogi TV ni makare sana. Rapogi Kanyamkago kae wano Tistinga
Oganyo. Ramogi TV ler kendo waneno chenro mar migago gi jaoda Mina Vin kaachiel gi Victor kawuok Thimlich Oinga. Ramogi TV omori kaka ukelonwa habari mano Pastor Omondi Othiche mar Gemo Nyinyore, Mosnaj Bishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo gi Olo Ayanda. Milka wacho ni chenro chopo e yorno makare ahinya e dala mar Uradi. Greetings ne baba na baba ka entie gwenge magulanda kamano to Ramogi TV wagoyonu erokamano. Nyakwa Ramogi Jwang ambe ka yueyo amodhi e pi moro ka waduogo to pod wan kod weche modhuro. Kik idhi mabor. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, I'm trying to catch up on single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 495# to get Our Father. Ase wacho ni nyathini toko winja to sani wasiguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Onge gumarach ma en notimo kae. Mama, doho bene noneno ni meher jaoda ni onge ketho mora mora. Samoro moro mabiro ingia kae. Pile ka pile, ayano mana ka amani kilo weche mang'eny ka. Ang'eyo kuma karan tie. Nitiere ng'at moro ma namiyo tijno, to oro na ote.
Nitiere miyo moro ma bende noidho ndege kadhi Jammu, en bende iluonge ni Meher. To en gi higni 28. Mano nyalo bedo Meher. Nonane wachno. It's time to strike back. Rated Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni kendo nya Kwaramogi, jaod bura ma Suba South Karoli Omondi Oseyo romo mane obag kod moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Masawa manyocha obago romo Limuru e kaunti ma Kiambu katwak e wi opara ma oganda jo Masawa winjore okawo e siasa ma Turkana ka oloso e kinde nyasi mar goyo arambe kar chung' bura ma Malava e kaunti ma Busia. Karoli okawo chung' ni romo makamano en mar pogo oganda kendo nyayo akwede mag dhoudi. Olero ni oganda jo Masawa nigi jotelo madito e sirikal kotelnegi kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma ok onego giywage ni oket gitenge. Wengine wanaenda huko kuleta ukabila, kuchafua nchi ya Kenya, kuongea vitu hazitasaidia watu. And I want to ask them, how dare you go there and say umenyanyaswa? Leo hii, the people you claim to be representing wako na waziri 8 in the government. What are you trying to tell the rest of Kenyans? Wamesahau wale wanasema wamenyanyaswa. I've produced 3 presidents in this republic. That cannot be right. Lazima tukatae hiyo maneno ya ukabila sisi hatutaki. Ka wadhi pinje maoko wayudo ni jatend piny ma Iran Ibrahim Raisi, jatend migawo ma ochung'ne weche maoko e piny mar Iran Hossein Amir Abdullahia gi ji mamoko adek owito ngimagi masira mar ndege mane otimore odiechieng' manyoro e gwenge mag nyandwat mar piny Iran. Nyaka sani pok ong'ere gino mane okelo masirano kendo kelo lwar mar ndegeno mane oting'o jatend piny Raisi. Kata kamano, ler mawuok en ni kor lwasi ne rach seche mane Raisi nodhi yawo ayanga yawo moro e piny mar Azerbaijan. Bang' tho ma apoya mar jatend piny Iran, jalupne Mohammed Mokhbar biro chamo muma kendo bedo jatend piny ma Iran kuom ndalo 50 kapok yiero otim. Jatend piny Kenya William Ruto chwalo ote mare mar lit kod kuyo kaluwore gi tho mar jatelono. Opuoyo jatelono kaka jalno mane nigi chia mar tich kod dongruok mar piny mare kod piny mangima. Jagoro mongirore mochung' ne weche pur Paul Rono opako jopur matindo mawuok e kaunti ma Kericho kuom chiwruok margi mar neno ni chiemo obedo moromo e thur ka. Jagorono olero wach ni tok yango chenro mar jopur matindo ma otisi ni Mama's Kitchen Garden kod chenro mar pii e sikund sekondar ma Kibei maidore gwenge masoin Sugowet. Bende omedo singo ne jopur konya mar mbolea kodhi kod kunyo yawni mag pi ma ibiro ta kod sirikal mamalo. Chenro no mitayo kod jaod bura ma kaunti ma Kericho Beatrice Kemei biro chiwo puonj e wi pur manyasani ne jodak ma Kericho. Knowing that Kenya is growing in population and our population numbers is going higher, it is a threat to our farming areas, especially our farm, what we call the arable land, is getting depleted and smaller because of our population growth. And this new model of Mama Kitchen Garden will really assist us as a country and as a ministry to optimize on our resources, especially land, which is a limited resource. The structure of this model is to identify a small area of land, and then you put up the model as you have seen, staggered soil, and then we'll provide water, at the same time some tanks, so that the farmers, especially smallholder farmers, are able to get water during rain when there is no rain. At the same time, we'll ensure that we also provide seed and seedlings for the farmers and all the farm inputs. And of important is training, capacity building, so that we get these small-scale farmers being in a position to uptake this new model of farming. This is an initiative under Beatrice Kemei Foundation that we felt like in our place
the land is very small. And if we call this vertical farming, many of our women will have that land. Many of our women will have the vegetable, and they will be able to sell and have something in their pockets. We are supporting the government agenda of the PETA. And we are happy that they will also be empowered. Through PS, they are going to get seeds and seedlings of coffee, of tea, maybe even other products. Kakiwinjo no nyakora moga juang sani pur dhi vertical. Kapod wantiere weche mag pur. Oile ni moheo jopur 800 e kar puro chele Masiriwo e kaunti ma Siaya onyiso geno margi mar yudo keyo mobup gino mabiro bero ngimagi kendo loso uchumi ma Siaya bang' gedo mar kar rego chele Masiriwo rumo ayanga ka koro irito yepo mare. Kaka jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero, jopurgo owacho ni achudhe osebedo ka donjore ohala mar ocheleno ni mar masina man machiegni kodgi yudore e piny libamba ma Uganda, gino machunogi ni nyaka gius ne jo ohala madiere kata middlemen. E kar puro chele Masiriwo ma yudore Alego Usonga e kaunti ma Siaya, jopuro dich piedho chele kasto giologi e ogunde motelo ne ketogi apiko nyaka e od keno mapile kanyo magimoyo chele kapok ous ne jonyiewo mopogore. Kata doko ni od kano chele ni seche moko pong' nyaka malo, jopur makwan gi oyo 800 kendo timo pur ni e lowo mohewo eka 1200 onyiso lal magiyudo ni mar chuno gi nyaka gimany chiro e piny libamba ma Uganda magiwacho ni siko kaloko nengo mar kilo mar ochele. Wan gi expansion maromo eka 1200 jopur 800. Koro market marwa mause mchele wauso mchele watero Uganda keche kama market nitie. Jo Uganda kabiro kae to konyo jopur special farming input go kilo pesa matin mumis be ready yotor kuma mondo wausi ngi mchele. Lakini adwa gombo ni mchele wausi kai kapo ni beber. Kata kamano geno margi mar uso chele pacho kae koro chal machier bang' ka Ten County ma Siaya tieko gedo mar masin marego chele mano chaki dwe mar 4 higa mokalo ka koro rito yepo mar ayanga. Cooperative to japur biro kelo pesa mchende kai timie pesa sano to biro konyo mane mwagi kwayo mondo sirikal okonywa go pesa mondo giket machiegni kata gikel investor matiyo go masin gikel pesa machiegni ka ma ng'ato mabiro kae farmer inyalo mi farm input inyalo yudo kata loan to tero puro go puodho. Joma mine kod ojende bende onyiso mor margi ni mar yepo mar masindni biro nyuolo negi thuolo mag tije. Wamor ahinya kod masindni nikech waneno ni masindni biro loko ngimawa. Masindni biro miyo nyithindwa tich, wan kod nyithindo mosomo to tich onge. Town bende ka gidhi to giduoga ni tich onge. Koro wamor ahinya ni masindni biro medo tich igweng'wa ka. Wan kachiel kod wamama wabiro yudo tich ka. Kaluwore kod Sebastian Odhiambo, ma en japuro chele Siriwo kae, mwandu mopogore mawuok bang' rego chele osebedo kadong' e piny Uganda kendo ok konygi, ka koro nyiso chir mare ni pur kod pith mar jamni kod gwen biro dhi nyime ponono masin ni ochako tich. Mchele ni kwa dhi use Uganda to kiandwa yudo gik modongo ma monego bedi ni watiyo go konyo wakae kigo duto yandi dong Uganda kucha. Koro wang'e ni gigo biro dong kae kendo wabiro pidho anguchegi, wabiro pidho gwen, wabiro pidho kila gimoro amora kendo mabaki modong waneno ni biro konyowa. E sechego ne gikwayo piny owacho mondo chwal gedo mar Lower Nzoia irrigation scheme ma giwacho ni biro konyogi e puro chele nyadiriyo higa kendo yudo yuto mabup kaluwore kod pi mawuok e Aora Nzoia mopogore kod sani magipuro dichiel e higa. Gimomiyo wabedo go high production ahinya to en pi. Wach pi nyocho wa control pi to Kalwa Nzoia biro donjo ka Kalwa Nzoia dhi kama to kuketo pi kae wabiro puro twice a year. Koro wan sure ni kapo ni Lwa Nzoia biro kelo ka pi to pur ma mchele biro increase, alafu ngima maji biro lokore kech kapo wapuro ga dichiel a year to wabiro puro diriyo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Erokamano Cleophas Oluoch kuom lipodno. Dongruok mar kor gwenge to ber adua, mano gino manyalo konyo gwengewa makalu. Ka wadhi nyime kendo
Wadhi nyaka piny mar Somalia. Jolweny mag Kenya manokore kod jonjore piny Somalia medo keto kenge mag siro thieth kod somo ne jolweny kod jopiny ma Somalia kaka yor thiro puonj mobam ma jonjore mag Al-Shabaab osetiyogo e lombo rowere mondo obed jokanyo magi. Kaka jafwambo marwa George Bati lero, jolweny go timo ma ne ikroga mar chiwo weche arita ne jolweny ma Somalia e kinde mathuolo mar jolweny matiyo e bwo riwruok pinje Afrika ATMIS e pinyno biro rumo ayanga dwe mar 12 higani. Alap mar lweny kama hinyruok nyalo make jalweny apoya nono bedo gi kama jal moyudo hinyruok nyalo yude thieth en gima ochuno. Eneno ni jolweny orakore kod jowasigu ka gionge kod luoro moro amora. E boma ma Dobli, ma en log tich mar jolweny mag piny Kenya marakore kod kweth mag Al-Shabaab e piny Somalia, kit thieth manika yango malong'o ni jolweny mag KDF ne ok odhi mana Somalia mar kedo kod jonjore kende. Kata kamano, bende ne gidhi mar konyo e yor thieth ne jopiny Somalia ma tuoche obembo kendo ma askeche mag dendgi tuoche osenyoro kendo jonyo lweny. This is a referral facility for KDF and ATMIS in Sector 2. We provide medical support to operations for the forces operating in Sector 2. We also provide medical evacuation services and casualty evacuation services to the troops. Other than serving the service personnel, we provide medical services to the local community, and also we provide mentorship services to the local medics for capacity building. Kopogore kod bunde, jolweny Kenya manitie Somalia bende medo duoko geno ne jotuo malimo od thieth mantie kambi mar jolweny ma Dobli, kendo joma tuoche machando tamo wang' lakteche mayudore e pinyno, to osiptal mar jolweny no ema giyude resruok. We've done operations here. The most complex case I can say is there's a patient who was referred to us with a gunshot to the abdomen, and he came in as an emergency. We had to take him late in the evening and operate, and we are happy to report that that patient recuperated and he was discharged out. We also still have some who are still admitted in the hospital, and we are still managing them well. Hospitali hapa nakuja, mimi napata dawa mzuri, mimi napona sabani, mimi nauma, mimi naanguka chini, alafu nafunjuka mguu. Hospitali mimi nasaidia sana, anaweka x-ray, mimi sahi anatembea mguu yangu. Hospitali iko sawa. Kaluwore ni pogruok e dhok ma iwacho nyalo kelo ne laktar pek e ng'eyo gima chando jatuo. Mondo ma obed mayot, jolweny mag KDF bende ni kod joloko makelo yot e tudruok e kind jatuo kod laktar. For language barrier, we always have an interpreter. From KDF side, we have somebody who interprets for us so that we are able to take the history of the patient, so that we are able to examine the patient, and also to give instructions on treatment of the patient. So always, any station, there is an interpreter to make sure that we get the correct information from the patient. Alileta hospitali msichana mdogo, akafanyiwa operation ya mdomo, na msichana wake amepona, anasema anashukuru. Amesaidiwa kwa uzuri na kila mtu amehudumia poa. Mondo gol nonro manimba mar jatuo kendo res mapiyo joma dipone oyudo hinyruok e paw rakruok. Nyamburko mar ambulance mating'o jotuo ni kod masinde mag thieth manyasani kendo mamenyo leche kod ondhudho. Ka e osiptal bende masinde nitie marito jotuo koting'o nyaka mag lak. To kendo e iye kanyo, masinde mayuak onjere nyiso ni kata mana joma ngimagi nitiere kinda kuru gasumbi ka ochopo ka to geno giduogo. Every day when we come here, we have our inpatients. We take care of the inpatient here. We also have our routine outpatient patients that we take care of our soldiers who are here in Doble. Actually, my experience in Somalia as a female nurse has been so interesting. It's nice to serve these female, especially in this community. They also find a lot of joy when they come to the facility and they find female nurses to serve them. It gives them room to open up and we get more information from them as a female. Kakoro kinde mag jolweny matiyo bore riwruok mar Afrika ma idendo ni ATMIS dhi karumo e piny Somalia. Jolweny mag Kenya oketo sinani e tiego yor thieth jolweny kod lakteche mag piny Somalia
mondo ka kinde obiro chopo mar wuok e pinyno to jotuo kik dong' e lwet nono. My weak point was pharmacology, and I'm assisted to do pharmacology here by the pharmacist. I appreciate my colleagues like Abdelkader, who is also doing dental, because we are not having dental services in our community. It's not only that we are gaining these things just to stay at our place. We are also working for the community. For the medical purposes, they support us. They also support us and during the drought seasons, they distributed foods. Also the supplementary nutrition programs. Na nawakilisha upande afya kwa hawa askari wa Somalia. So nimekuja hapa kusoma mambo ya afya ili nijue zaidi na niweze kusaidia askari wangu huko kwa kambi ya SNA. Huko kwetu kwa kambi ya SNA hatuna hospitali, ile structure, yani tuko na shida sana kwa hiyo mahali. Wagonjwa wangu kuna nini kidogo Manyata, mimi nilijenga mwenyewe, najiwekea madawa za emergency. Kopogore kod chiwo lony mag thieth, jolweny mag piny Kenya bende chiwo sir mag thieth ne ute mag thieth makono, kaka yor neno ni tuoche ma inyalo ked godo machon okedgo kapok onyoro jopiny manyalo chuno mondo oyuk kodgi ka idhi kodgi nyaka e od thieth mar jolweny. E limbe marwa e od thieth mar Dobley General Hospital, wayudo ka jolweny ochwalo yedhe kod mwandu mamoko. Tim ma jatend kar od thiethno rwako gi lwete ariyo ka okoni ma dhi konyo oganda. Administratively, the assistance for us, appreciated for them. The first, they building for staff capacity for every year, and they provided of the treatment, supply for treatment and equipment. They do the assistance for us, the referral, and what's called a CIMIC patient, to refer every Tuesday in the place of the level 2 as well level 1. We got a delivery 120 and CS per month, CS 12 to 15, and we have other antenatal care, other diagnosis like UTI, eclampsia, preeclampsia. All we deal all the surface in the Dobley General Hospital for the maternity. Bang' fwenyo ni kweth mag jonjore mag Al-Shabab wuondo rowere mondo mi oriwre kodgi e yo mayot nikech thothgi ok osomo, jolweny mag Kenya KDF bende oketo maino e neno ni rowere ma Somalia osomo. E sikul ma Wamo ma oting'o sikund primar kod sekondar, jolweny mag KDF osegero klese 4, ranyisi mar chiwruok margi e jiwo somo kendo riembo fuwo manyalo miyo tieng' masani kod mabiro donje timbe mag njore marocho kwe e piny mar Somalia. The school is integrated, both primary and secondary. School has 18 teachers. They built those 4 classes built by ATMIS. So ATMIS also assisted this school. ATMIS also provided some desks of this school. So we appreciate them at ATMIS because of their taking a role in this school. Those people who are living in Dobley, they are some of vulnerable students. There are some of the students who are, their parents are very poor. They cannot afford school fees. So they need to support those people because they are learning. Keto kenge mag kedo kod jowasigu duto e piny Somalia koting'o njore, fuwo kod tuoche, yango mise ma jolweny mag Kenya matiyo e bwo ATMIS e piny Somalia medo keto e neno ni arita ma Somalia ongirore kata ka ben mogik biro ywak mondo giwuog e piny Somalia. Jogo luore ka giteng'i ni geche moko ma ouma man ka ng'iyogi tawacho mani kare kaw ka wuoge. Ok aseneno wach moro marach nikech Nyasaye oseritowa to gimbende gisebedo ka ging'iyowa koni kod kocha. We have got quite a number of nurses, we've got very many teachers, casual workers. Nyakora mongo jong tielo mara adek biro ni mana era moge TV kae kawuono godhiambo. Ji penjore ni to jok ma wacho dholuo ni Somalia gin Somalia, ng'eni joluo wan jok ma yudore kuonde modhuro, mago joluo ma koro timo biashara kata timo ohala ma gin bende sani kaka batinyodhi Somalia ni gidwa ni mondo gichiwe pachgi weche matimre piny mar Somalia. Geno ni ibro yudo thuolo mar neno
mage kochopo saa 3 nya kwaramoga jwang kik bai Ramogi TV neno makare Migori ano Gweno Dickens benane no kacha Austin Ongo wacho ni Ramogi TV neno malera kowuok St Camillus kik idhi mabor nya kwaramoga jwang nikech odog kod weche mag tuke. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer-tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness.